Nyambaga kuom lipodno kendo wageno ni geno kata penjo manyuola ochuka ni go chieng' moro ginyalo yudo duoko makamano. Ka ok kamano, jatend migawo manyien mar limbe kod le mag bunge Miano odonjo e apisi ayanga kawuono tok chamo muma juma mokalo. Miano wacho ni obiro keto okenge makare maneno ni obero chenro mag limbe pachoka kod neno ni le mag bunge orit makare. Moko kuom okenge oting'o tiyo makare gi jokanyo e sekta no mar limbe, tiyo gi yor lony mar mbui mar yudo nonro mar kit jolimbe mawuok pinje maoko kod ma pachoka kaachiel gi keto chike makare matayo bunge mag le. In collaboration with key sector players, I will seek ways of entrenching a domestic tourism culture as we disabuse the notion that tourism is only for visitors from without the country. I will encourage the use of modern information technology to rally the travel industry to not only show up tourist numbers, but also create a memorable experience in our diverse attraction. We hope to finalize a one-stop shop for all our tourism and conservation needs. I will make way for thoughtful consultation in dealing with our national tourism and wildlife policies so that we can serve the emerging trends given the ever-changing taste of tourists and our stakeholders.